Telo mar Rowere pacho ka idwaro mondo mi omed jiwo mokalo miyo gi thuolo mag mako lemo mopogore opogore moting'o mago mag siasa. Rowere kokalo riwruok mar Kenya Young Parliamentarians okwayo jotend piny mondo mi omak lwet joma tindo kendo migi thuolo mag telo. Magino yangi e kinde mane riwruogno yango chenro magi mag tich mar higni 5 mabiro, nyasi manoyuore kod jatend piny kod jotelo mamoko mag piny owacho. Lieta nigi mathoth. Wako na vijana. Sasa vijana ndio wakati ya kusema wako na wazee. Kwayo mar miyo rowere thuolo mag telo e lemo mopogore opogore pod imed jiw ka joma tindo wacho ni giromo telo e pewe mopogore moting'o mago mag siasa. Mai giwacho ni nyalore mana ka jotelo masani omako lwet joma tindo kendo tayogi mondo giti makare. I'm a beneficiary of your guidance and your mentorship together with your deputy and your excellency, just as the way members of Parliament and the earlier speakers have said, we are very ready to be mentored. It is one thing to give people opportunities, it is another to guide them. Kokalo riwruok mar Kenya Young Parliamentarians Association gipuoyo moko kuom okenge ma piny owacho seketo mar siro rowere. Kata kamano gikwayo mae omedre mar chwalo dongruok kod telo mar joma tindo. 2.6 million youths in this republic who have benefited from that particular fund can give a testament of the bottom-up approach that your government espouses. We cannot be talking of young leaders without that visibility that young leaders deserve. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja jiwo ting' mar rowere osekao e lokruok kod demokrasia ma pachoka kojiwo gi gichung' motegno ne kelo lokruok makare ne piny Kenya. There is nothing more powerful than a generation that is in tune with its season and its cause and knows why it is there to exist. If we come together as young people, we can change this country. And at this time, our country needs empowerment economically and to unify our country. That we can look beyond tribes, we can look beyond where you came from, because that hunger of Mama Njeri in Nyeri is the same as Mama Kinyi in Kisumu. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula mabende no yuoro e romono okwayo rowere mapachoka mondo obed mariek kendo oneni gidongo piny Kenya ka gibedo jombetre makare. Focus on what brings this country together. Focus on what grows our economy. In Parliament, in your county assemblies, in Yala, and everywhere. Jatend piny William Ruto onyiso jotelo mar rowere kik tu kod telo kendo neni gitiyo kode makare kinde duto te. Many of you take the flow of Parliament for granted. You don't show up. You've not even tried to say anything. You're just there at the tea place. Leadership is serious. Leadership is sacred. It is godly. Nobody becomes a leader by default or by mistake. All of us are elected because the good book says it is God who decides leaders. Lieta, Ramogi TV.